Kapod wadhi nyime koda weche manyien, wayudo ni jatend piny Uhuru Kenyatta ogolo chik ne obila mondo mi ota chenro mar rakruok koda jo bodaboda maketho chik kendo rocho ratiro mag oganda, ka igeno ni chenro no endo dhi timore e counties duto 47 ma pacho ka. Jo bodaboda toko machielo kwa piny owacho mondo mi kik migi nying marach. Wirani moko kuom jokanyo mag sekta no ema timbe gi jendeke. Kane olose ka tiegruok makabete moyangore kaka Kenya School of Government. Ten piny ogodhoge piny kendo golo chik ni mondo rang sekta mar bodaboda e counties duto ma pacho ka. I did give instructions and I have ordered a crackdown on all bodaboda operators starting here in Nairobi and moving across the country. I know with this, and because we're in the silly season of politics, there are some out there who will go out and start saying the government is harassing small traders, small business people. There is nothing further from the truth. E chik makamano biro mane kinde ma jo Kenya podu kuongo tim mar monj makweth mag jo bodaboda moko yango ni omonjo godo miyo moro mok ja Kenya e kendo timo ne tim manjao wera ne otumo ja piko wadgi. They have a way, a system of calling each other and appearing by hundreds of them. They come and they just, even if the bodaboda is at the wrong, right? They don't give the driver, whoever it is, whether male or female, a chance. Jatend migao mar arita Laktar Fred Matiang'i, jagoro mongirore migao mar arita Karanja Kibicho kod jatend migao mar wuodhe James Mashoria ne osingo tiyo kanyakla e kod tend migao mar tudruok manyasani Jo Musheru mar neno ni lokruoge otime sekta mar bodaboda. These people are behaving like beasts, like they are not human at all. And so we are here as a team in government to reiterate that time has come, and we shall make sure that before long this madness has come to an end. Nothing short of a very ruthless and radical reorganization of that bodaboda sector is going to solve us. All I want to ask you Kenyans, like we've done before when we have had to carry out very painful reforms in some sectors, please support us. E korka korgi, riwruok mar jo bodaboda goto kwayo piny owacho ni mondo kik oketnegi obadho kata ageta, ni mar nitiere mana ji moko majendeke ma pod nitiere sekta no e kendo chido nying sekta no mangima. Kitimo accident kata igweyo ng'ato, ichung' ting'iyo ni ng'ama gweno chal nade. To wan bende kaka jo pikipiki matiyo gi pikipiki wasebedo ga kwa temo kwero ji ni bwana weuru timo gima chalo kama. We want to condemn it with the strongest terms possible and distance ourselves from the violence witnessed. We have always carried ourselves in a decent manner by trying single-handedly to bring sanity to our sector. Jokedo ne ratich oganda ne obago ng'anyo chunyba ma Nairobi ka gikwedo godo kit kaka ratich mine irocho e kendo onge okang' ma ikao. If we don't deal with this thing, nikech obed nobed attacked gi jo bodaboda, tang'ano watimo no waling. Koro waboling sani kendo nikech manyo otimre rumo koso wadwa dhi go mbele. Nyaka wabed gi sustained strategies. Joma mine gi koro dwaro ni mondo rangi ratiro margi kendo kawo okang' motegno ne jogo mabuono kendo rocho ratich gi ma onge dewa. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.